Koso malaika norwenyo kumanorgie. Magika wagwambona. Chika. Baby, darling. What do you need, baby girl? Tell me. DJ, hapana leta mchanganyiko. Tunataka lero mulero. Lero mulero. Lero mchanganyo. Mera mano wani tono noka ground so mera. Kaka donya karwako bling magmachunga lelo. Asewe kachama luyo tuyama. Warito baba. Baba weka donyo. Baba donyo mani. Haya. Okan mane kama kwame kaya maoka nyalo weyo mera. Wan kaka babo waewa. Mane gima watimo. Makatanga tukudha manana hadi amboga chikaya. I don't give a damn. Kwani boga manana. Nalo inyo ngato bwana. Ine meboga kwani ini ngeni nadhi kanye. Okay nyal kata gon kibiro bwana. Ok ni ngato gona one ndala kama kalono dwa me lift gika haya bwana mano to kutimre. Mondo tama medo volume. Awinjo ni ngamo mi ja lift ok med kata mana volume. Kwani ngato mi lift. To samoro tum ywago baba tum miti na tum maywago baba. Ang'ani tim nango. Kwani titiyo ga gi lift. Ana tiyo gi kuber. Belo na temo ge lift modwa go ya pe. Go ahead mani wach gi mukeli bwana. Ngeni boga ta paro weche wa mag party. Nade? Don kawuono nitie party moro monego wadhi gi masore moko. Oh, mar metho. Mar ganje. Otherwise, let me tell you with the loss of base today. You don't know of this. Ready to oppose the Mason. Anato mbaka mane michako gono. Bana wechoro kano muono bwana. To kumana guni mbaka kikisungu. Kiwa ikidwa na watu looting isa ni ya press to. Okay, press it to speak in what you want. Okay. Bwana, pale na fuenyo okafuenyo ayudo. Alia arrest. Ni yande ni kare baba poditiyo gorengo nyaka sani. Bwana ngome boga bwana. Abuogi nade. Boga nade no bwana. Baba manade matiyo gorengo. Ileko. Insawa die. Okay nya. Tango mibiro gi wach mabuogo chunya malich mani neno baba kanye in. Don't hesitate. Center. In shwani neno baba. Baba Zob. Baba Zob yani Joliedo. Tiyo gorengo. Kose lieli to gikolo kumi once and separate. Bwana in. Nade. Boga gi wach. Ukiwacha ni ikalo. Jaliedo moro kafuadho ngato gorengo ngami kinyo ni wach jakom pokuru me pache ngami kinyo mana uyengo rie odno buono bwana kaini gi wach ni moro tu wach nade okidika gimani kelo me wach wadhi kanye diwogo mbaka siasa wadhi rari